Nonro motim gi riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Liverpool VCT Health oyango ni atamalo 29 mag jok mamine ni koda tuo mamako kar nyodo mar jok mamine kata female genital schistosomiasis FGS. Tuoni oyangi ni en achiel kuom tuoche mojwang' kod migawo mar thieth ma ok osebed ka ikete maino mar kedogo kod chiwo puonj ne jopiny ewi kaka olandore kod kaka inyalo thire. Liverpool VCT Health wacho ni higa mokalo mine maromo 4,687 manotimnegi pim 1,304 noyudi kani kod tuo makamano e kaonti ma Homabay. Jotim nonrogo wacho ni tuoni inyalo thiedhi kendo koro migawo mar thieth e kaontis mopogore opogore mondo ket maino e keto bajet mar konyo e kedo gi tuoni kod chiwo puonj ne jopiny kaka owinjore. The women who had symptoms of female genital schistosomiasis, we referred them for diagnosis using pelvic examination. Nikech wasebedo ka ok waket ni maino, jotich mag thieth ok osebedo ka paro ni en e thurwa ka, bende yedhe ma thiedhe bende ok osebedo ka ng'eny. Notim study kata notim nonro manogolo ni oyango kendo e yo maler ni tuoni ng'eny e Homabay ka kod aluora mag dho nam. Wang'e ni wagore gi tuoni kendo waketo budget kata pesa moromo mar nyiewo yedhe kod mag timo training kod mag timo gimiluongo ni medo lony. Yudo ka sama miyo nigi tuoni eri, piny erame, to sama piny erame e iluowa kar ka wacho ni mamane nigi rariw. Koro dewajiw mana jok mamine ni sama piny irami ok onyal bedo ni en rariw kende, bi mondo otimni check up kar thieth mowinjore mondo ng'ini to in gi tuo mane. Najitolea madhi motim na screening. Screening kama nitimo na screening, it was a very private place. Na kao gini maber kendo na winjo maber ka screening kano nyisa ni tuoni oyudore kuoma. After that, ne abedo diagnosed gi FGS. Bang' mano nomiya yath